Batikang watucho ni to ngwech no awene jonandi. To karentie kumochakore. Nyathi ma jagni abiro osechako ngwech. In tem ringo ka in nyathi ma jagni abiro dala. Bino joka samoro janyuol monyuoli ma wende geno ni mondo ibed ngima makare. Wacho nyathi ni ngechore ka janjuok nade. Nyathi jajuok. Iringo nade? Iringa chera nade. Kiani. Nyathi ni temo na nyiso talanta ma en godo mopondo. Ochako manyo yor nwengo chon. Yes. Ramogi keno ka nyathi ni tiende yot. We oringi samoro tiende nyatere many gimoro oko ka ochumi mapacho ka medo ridore bati. En kamano dipo ka ojolo no ochumi ma medo bedo mapek nyako Ramogi. Odhi ane nyime jako Ochieng ma en kocha mar Nairobi Water matugo tuke mag handball owal kaka kocha maber dwe mar adek higa mar 2023. Ochieng notao tim wakeini ma Nairobi Water ka okombe mar lig maduong' mar wakeini ma pacho ka kane gileo tim mar Ulinzi Sharks point 23 kuom 28 kuom 25 tielo mar finals. Jako Ochieng yombo Carlos Katwa matayo tim mar Kabas Sugar kachiel gi Brian Matthews ma en kocha mar tim mar NCPB matugo tuke mag okapu. To the players, this award is not mine. This award is for you. You are the one who's always pushing me. Whenever we win, I go for more. I'm hungry to go for more. And I'm very happy for the players. I always call you wonderful souls, and I'm very happy for you. I'm usually extremely happy to be able to meet partners such as Nairobi Water, and I'm happy that we're having the MD here who's shown strong will and resilience to be able to see a big team like this be able to make it to the top, and even better, it's women, and very beautiful ones at that. Makoma golf Catherine Aura